Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni kazi, usidharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, usichague lolote. Ninasema ni kazi bora chakula, ninasema ni kazi bora mapato. Waliolinda kazi wamenawiri maisha, waliopenda kazi wanakula matunda kazi Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Machiegni kendo janeno mar Lolwe TV e chenro kaendi mar ohala gerruok wadhi nyime kod Kate Glorious Nel Pala mondo mi wamed ng'eyo mathoth e wuodhe kaka oseringo nyaka noyaw ohande ni endi. Machiegni kendo Kate. Kachako te nang'eni iyudo chiro mari nade, ere kaka iyudo clients? Giluongore bang' kiloso ng'ato kositimo ga marketing, ere kaka iyudo clients mondo bi kaendi o promote? Kaka yudo clients, tich maber usore kende. Seche ma iloso kok ng'ato ka koro kokolos kama, to kine ka wan joma mon ka neno gimoro maber kuomi kata ka lawi ber tabo penye lawi maber ni nyiew kanye, kata koki kata wi ni loso kanye, itera dia losi. Koro clients ga mang'eny ayudo referrals. Iyudo ka ng'ato ng'isa ni gona simu penja ni ine Kate ni no miya namba nigi ng'ane mondo kora bia los koki kora nyalo yudi kanyo. Anyiso gini anantie Lolwe Estate 50 meters from the gate but supermarket kanyo. Kiso chopo kanyo gona bwa simu hapo kau tibiro. Koro kineka an gi clients maboyo maya Kakamega, moko ya Siaya, kata moko be dhiga Nairobi kwa gibiro galoso gi. Aito ndalo moko na adhiga Kisumu Mams, Kilimani Mams, Haji Market matin, kasa tiko loso kogno tabo kicha, takete mbui kanyo, mondo ng'ata modo je mbui nyalo neno, aketo contacts ga kanyo, aketo location mar duka. Koro ko neno ka kogno more onyalo biro, okaw namba maketo kanyo no, ogocho na watudore, ang'ise kuma ntiere taloso. Mano ber sana, an gima mora miwacho kanyo ni tich maber timore nade? Usore kende. Janeno mar Lolwe TV winjo ko wach ni tich maber usore kende. Koro kaka in kuma intie kopo ni timo tich moro, temane tiji obed maber mondo usre kende mana kaka nyadendi Kate wacho kaendi. Mana kamano koro adwa ni ikona ni ere gima keto Kate Glorious Nel Pala unique, gima Kate opogore gi mamoko mondo mi ji obiya kaendi giwacho ni ka dhiga ka Kate kuchocho nitie gino mantiere mitimo na mopogore ka dhi ka Millicent kuchocho. Ang'o ma keto Glorious Kate Glorious Nel Pala unique? Okay, gima keto Kate Nail Care and Beauty Pala unique, clients what Vito gigi muolo ka gibiro wamiyo gi good treatment. To okine ntiere ga gimoni client kano tako biro to ntie ng'iyo moro mondo kwa Kate. Kata iso bedo mana client manyaka maigni. Jamu biro, we give you very special welcoming kanga mano chopo kanyo seche. Our services are very good. Mano to waketa dier mane kuma geche midi kamoro. Kawuono kidhi hotel to watige example mar hotel. Idhi hotel iyudo ka ibet koko mi chiemo beta kata ng'ama da page services are very good. Koro wan gima miyo wabedo unique kae, our services. Ng'ato kobiro watimo matek mondo seche miwuok to kata in chunyi omorgo. Kiwuok iwacho ni kuma nadhiecha nabedo norita maber. I was treated well. Omana kamano koro gin kido mag kogno mage miloso ne ji nikech joma mine ohero gigo mopogore. Awach ni kaka iloso kogno, iwacho ni kawuono iketo na rakwar kinya dwaro yelo. Gin mage muofa nikech jomoko be nitie matomo koke, nitie joma dabira biri rude te ni iwiro ne mana tok pot. Mage ma utimo kaini? Kogno colors wan go te, wan gi kala ng'eny, rangi ng'eny kabisa minyalo winj, mago te wantiere go. To kit kogno moloso
wan gi gel application mamano waketo mane koki to wan gi stick-ons, wan gi tips, wan gi gel gum, wan gi acrylics, wan gi overlay. Mago te waloso. Wan gi moko miloso mek powder, nitie colors moko masano biro ok ti gi nail polish, gin iluongo gi ni powdered nails, but they have gin gi color mopogore opogore. Koro mano powdered watiyo gi miluongo ni brushes, to wakete e acetone liquid to waloso go koki. Bende nitiere gel polish kata creases mutiyo godo ma nitie nikech ng'ato nyalo wacho ni nadhi aloso koka ka kech kochacha to kaya to koke na ochako tuo. Ilosa gi moko miyudo River Road gi koso i make sure ni clients gi iloso ne gi kok gi cutes kata gel polish ma of quality. Yes. Clients nitiere gel polishes mang'eny e chiro sani, mang'eny mobiro, nitie ma fake to nitie original. To kine kata fake go kidhi nyiewogi iyudo ka bechgi opogore gi moko gi, lakini enena achiel cha. Enena duplicate mokaw machiel cha. Lakini one products wa kuma wayudo kuom nyako moro iluongo ni Linda Chebet, to ogolo giga from China direct. Koro o import gi, en ok okaw products ge China, ok okaw products ge Nairobi. Koro en ogolo China direct. Moko sakaw kuome to kelo kae. Mano koro wan assured ni gik moloso go gin very quality, mok de cheap. Okine ka jomoko dhi keto nikech gidwaro ni gibe gilos pesa. Iyudo ka olosa gi machal gi kogno no, lakini ok en mano. Iyudo ka koro wan gel kwa nyiewo 1,000, iyudo ka jok moko use 400. Kine kamano nitie pogruok maduong' kabisa. Okay, koro kwa dhi mbele tini nyisa ni gin ber mage ma Kate Glorious Nail Parlor osekelo e ngimani, lokruok mage nyaka ni chake iwe uso lewni, be nitiere pogruok ma osekelo ni? Nitiere pogruok maduong' ahinya, omiyo ji mang'eny ong'eya sani, okine ka atudora gi ji mang'eny, aito pile yudo be ki in gi new clients, pile mo donje dukani, to seche ma ng'ato wuok penji nyise ni anyalo bedo gi namba ni mondo koro kabiro ka book in advance, mondo ilos na koka. Pogruok moro kendo ojiwa, omiyo sani anyalo timo ohala gi chir nikech ang'eyo ni ok abi fail. Aito kendo gimo kendo oloso na kendo kuma nachake ok kanyo kuma nantiere sani, an kamoro manyalo wacho ni adier, nantiere kuma nachako cha ne ni piny ka, lakini sani an ka to pod adhi mbele. Makata next time koro kubiro awoni koro nyalo ubire duka maduong' moingo mai. Koro for example, we penja koponi sani in gi jaodi ma ukonyoru go e dak. Awach ni nikech nitie thos ji mang'eny otegemea ga joma chuo. Koro for example, awach ni chwanyruok moro bet kata okoponi in gi ng'ama dichuo midak go sani, oweyi. Kate Glorious Nail Parlor, ineno ka onyalo miyo i move on without dichuo no, koso nyaka to yuda konyruok bende kowuok kuom dichuo cha. Sani for example gik moko jatimrega, awach for example ne in gi dichuo to apoya nono Nyasaye omaigo kata uchwanyore wacho ni adhi chako dak kenda. Bende ineno ka ohandi ni nyalo teri kamoro ka ok itegemea kuom dichuo. Ohanda ni nyalo tera kamoro ka ok ategemea kuom ng'ata, nikech osebedo ka en emochulo dukani, ohala ni emochulo dukani, monyiewo products mwatiyogo, to kendo en emochako pidha, kendo emochako miya gik moko matindo. Koro anyalo wacho ni ohala ni onyalo rita kata kan kenda. Koro to be nitie jogo ma bende chiemo gi nyingo andini, jomindiko makonyi, koso itiyo mana kiny? Nitiere jomondiko makonya, nitiere moro no okonyore, sani en dala, oonge ka, to sani be wan gi wuoyi moro makonyowa. Wasebet kode higa gi dweche moko chakre obika. Okay, mano ber sana. Koro kopogore gi corona, be nitiere midhiero kata achiedh nade miseromo godo nyaka ni yaw ohandi ni, nikech onge ga gima inyalo yawo idhi adhiya maber, nyaka ibed gi challenges moko koka inyalo grow. Bende iseromo gi challenges moro amora kopogore gi donjo mar corona? Challenges osebedo ka gi kae matin, seche moko yudo ka gel machine manitiyogo okethore
idhi e market iyudo koonge kata omuoch wan gi moko mang'eny kapok ne wanyiewo jet machine moko muoch wan gi gel kapok ne aromo gi Linda ni ma sani kelonwa gel gi nwayudo ko wan gi challenges moko ma pod kikia ng'eni kichako wala pod ikia ni ma product maber kata marach koro ndalo go yudo kanyo product marach koro koloso go clients wa to complain to be nitiere challenge mane pek ma omi gombo loro duka kata weyo ni yawa we ayuo matin to kang'ia nena ni bende nyalo chake kendo kata yawo moro onge challenge moro amora masaneno mane miya gombo loro duka koro in gi mijing'o ma ka challenge biro to nitie kaka itimo Okay, to corona to nodwoki piny nade donjo mar corona e pacho ka ing'eni ji mang'eny owito tije ji mang'eny nitie sani ma onge kaka gikonyore nikech donjo mar corona in be nitiere challenge ma corona okelo e ngimani e ohandi ni endi challenge maneno okine ka clients mane waloso moko noweyo tich norumo negi moko nodar Kisumu ka moko dhi dala moko be odhi kuonde moko okine ka koro ne gidar koro mano be ka kuoma amba wito customer ta wito be pesa koro in challenge ma koro nokelo ni en mana mar lal mar clients mar lal mar clients koro kipimo ber kata benefits kod challenges ma isenene wandi ni endi en advice mane kata puonj minyamino jalno magombo chako wala mora mora kata market gi mari ni gima nyalo nyiso ng'ata ma dachako wala odhi adhiya mbele goala kik oluor oko chuno kaka ichako gima tek ni sochako tidonje iye to experience bira kende koro in short ochaka kik ong'ino dachako ni dachako nade gimintero ni chaka wala moko go bobiro ka nachako gi lewni to awera gi lewni adonje kogno to king'iyo tij andika kod ohandi owuon ere mineno ni inyalo konyo ng'ato inyalo golo na pachi kanyo matin compare tich mondik go ng'ato gi ohandi owuon ere mineno nyalo konyo ng'ato moloyo ano ni ohala nyalo konyo ng'ato moloyo okine ka andika en pesa ma en ga constant miyudo dwe ka dwe to kine ko ohala seche moko dwe ni nyalo loso ji mang'eny to kine ko ohala en gima dongo to tij andika en gima ng'enga ni pesa kaka yude gacha kaka yude to kine ko ohala kata kawuono nyalo loso kogno kinyalo duogo nyayudo kendo ka akelo kata koro materials agolo gana kata nitie ohala kendo matimre nade achaka med makoro ka med profit mar kogno achaka med gi profit gi ohala machaka medo okine koro ka sudo koro in short wacho ni tij andika en pesa moket ni constant to ohala kawuono nyalo biro ni mabulang kiny odok chien matin to kiriwo pesa gi e dwe tiyudo kong'eny odabo kata tich mi irito ma salary mirito e dwe cha mana kamano neno ka koro sama yo wawang'o gi e thuolo ni endi daher mana ni imijo neno puonj mogik kasto inyiswa ni inyalo yudi nade duka ni yudore kanye to nembe ni minyalo yudie duka ni yudre Lolwe Estate and 50 meters away from the gate but Joymart supermarket kanyo to be inyalo gona namba e simu kuom jok ma dwaro book appointment in advance koro inyalo wacho namba nino kaendi mondo mi jogo manyalo manyi nyalo biro kuom joma nyalo dwaro biro namba na en 074747 abo chaka nuoyo namba na en 074747 mana kamano janeno mara gi thuolo ni endi mwachope e chenro wa makawuono ni endi mar ohala gerruok kaka wuono ni wawuothe dala mar Lolwe Estate wabire duka mar Keita maduka neno endo dendo ni Keita Glorious Nail Parlor gi thuolo ni endi tina wei mana kaka wei pile ni kichako andi kodhi maber kikiwe ni ichopo bende kichako ali tiromo gi midhier ni bende kikine ni irumo
chaka dhi mana mbele, nikech mijing'o mari mikete e tijino endi kata wandino endi ema biro ng'eyo niya, bende in ng'ano manyalo timo ohala, to bende in ng'ano manyalo tiyo kamoro amora. Koro ket mana mijing'o pile ka pile, chak kuma intiere, ti gi gima in godo, to ti kode kikete simiani ka gino ing'eyo ni gino biro loko ngimani. Orito masani manitai ne an Millicent Adhiambo. Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni kazi, sidharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, sichague lolote. Ninasema ni kazi bora chakula. Ninasema ni kazi bora mapato. Waliolinda kazi wamenawiri maisha. Waliopenda kazi wanakula matunda kazi Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. En higa manyien mar 2019 chenro mari manyien gimoro amora wachako manyien. Odiochieng' ma kawuono ni wabiro nyaka e kar od bura